be orum chon. Iwacho ni yot mar yudo puonj kachiel koda ka ng'eyo kod lony mano mar yudo tuoni e yo mapiyo mondo mi kik olandre dendi bende chon ahinya. Iwacho kanyo weche mag pek mag weche mag omenda kama gintie nitie miriambo mathoth ahinya makwako tuoni mar kansa, kendo gin moko ma miyo oganda moko wacho ni wan ok wuok wadhi e pim. Achiel kuomgi en ni tuo kansa mako mana jogo ma jomoko, jogo man kod pesa, jomwandu. Wacho ni ma en tuo jomwandu. Komako jachan to wacho ni oyo ng'ani yudo tuo ni kanye. Miyo jomoko bende manya bedo ni nitiere e kiwango machielo kata jogo ma jochan giyudo tuo machal gi mar kansa to giwacho ni oyo ma en mana tuo na mapile ka pile cha, mana kaka daktari wacho ma tuo na cha ema nitiere, en mana ahonda mantiere karka, en mana alsas mara mantie kae, to kada de timo pim machalo kama. Ma en achiel kuom miriambo. Tere kaka omedo nyayo rem chopo e kao pim e kinde madwarore. Iwacho ni en mana tuo mar jomoko, tuo mar jomwandu ma igene gik ma yudogi. Tuo no ok en tuo mar jomwandu kende kaka ji nene kamano. En tuo ma mako ng'ata ng'ata, kata nyithindo be omako. Koro obed jachan, obed ng'ama tin, obed ng'amoti, obed jamwandu kata ng'ama odhier, omaka maka ng'ata ng'ata. Koro onego bedni wawuok chon mondo wang'i ane kapo ni ineno gimoro e dendi mok kawaida, ber kidhi osiptal mondo cheki ane mondo kapo ni nyalo bedo ni en tuo no oyudre chon kama onyalo thiedhore ma ibed mangima. Kama intiere in bende kaka apisa mar thieth mochung' ne weche gi mago mag rango tuoni mar kansa kuonde mopogore opogore, ka nitiere jogi machwalo kony mag thieth e kor gwenge mopogore opogore, ma bedo kacha ni gin community health volunteers kama gintiere, kama gi jok ma deal gi jok mantiere e level mopogore opogore, nyamere gin jogo mantiere e piny mantiere gwenge ma opogore opogore. Jogi lony mane monego bedni gibedo godo, onego bedni yiero gi yo machalo nade, to nyaka sani bende iparo ni osetemne gi tiegruok moromo kotenore kod weche gi mag kansa. Weche mag kansa dwaro nyaka mago mag timo research, mago nonro matut kachiel koda ka medo sombi, kata kaponi nitiere in clinical officer tikao kata certificate machielo kata diploma machielo e weche gi mag kansa mondo mi bede kod ng'eyo kod lony e weche mopogore opogore. Bende iparo ni kata jogi bende onego bedni miyo sir machalo kamagi mondo mi gidonj godo ka gidhi nyime kod thieth. Mano nyalo konyo kabisa nikech yudo ka jok manie community go gine ma gibedo gi ji e gweng' kanyo. Koro ka omigi information about cancer no, omigi training go, ginyalo konyo ji kabisa e gweng' to yudore tuo no yudore mayot kapok olandore. Nyaka kata nurses kata sirikal be sani konyo, nitie programs mang'eny mag nurses kata dakteche moko mamedore mang'eny sani gintiere kendo gidhi mbele ka gimedore gi puonj mondo mi githiedh tuo mar kansa ni, nikech waseneno ni ji mang'eny kabisa machandre gi wach tuo ni.